Machiegni kendo nyaka Ramogi kaka pile chieng' ngeso en odiochieng' mar nyadhiwa to kendo wantiere kod chenro ma kawuono ka warango rito alwora mari kama bende pod wago tach e dala mar Nyang'aya kama wang'iyo kit kaka orito alwora mare kaluwore kod alwora modake, kit yiende mopidho, poni gin gi ranyisi moro amora kata poni gin yath e yo moro amora. Omiyo aweyi gi thuoloni mar mondo mi wasom gik moko achiel ariyo adek ka wawacho e chenro mar nyadhiwa nyaka iwuog e gimoro misomo. Ka ok kamano, erokamano ahinya kuom bedo kodwa e chenroni. Wadhi nyadhiwa. Jokromogi mana kama ne waweye ema wakwanyego to kaka ne wawacho nyadhiwa ma ma watimo oko kata mwatimo oko mar Nairobi ni en gima ineno gi gik miwinjo. Machiegni chenro mar nyadhiwa nyinga Simfros Okinda poni ne ionge kodwa juma mokalo kata e chenro mane wang'iyo oda podi Nyang'aya. Kawuono koro wadwa ni mondo mi watang'ni kaka oko mare chalo. En ot modus gi e iye to odus gi oko. Poni wang'i nyalo mako picha moro amora kama wabete ni biro nyisi ni gimoro amora dalani ochan. Apodi. Antie. Yiende gi nichako pidho karang'o higni adi kapok idar? Ha, ne pidho gi tek nikech mae ei Masaini to ne pod waonge chiel. Kipidho tiyudo ka ne gikelo diek ma diek osechamo ni yien. Koro nochunowa ni nyaka wachiel dalani kapok wadonje tae wachako pidho gi mos mos. Osiepwa moro nopuonjowa ni ka igedo tiyudo ka ndalo moko sa e kinde mar gedo no omuom manie lweti dok chien. Sama lweti odok chien no week ka week nyaka itime gimoro. Yude kata siling 30 inyiew godo yien moro ibi pidh. Ndalogo yien ne gin siling 30. Koro ndalogo ema ne wanyiewe nyaka rosemary mineno manie dala kani wapidho. Rosemary diel diel ok cham. Onge gima chame kata puoyo kata onge. En kata ipidhe e bungu oko kucha onge gima donjo chame. Koro en nodongo. Tae yien ni be ne wapidho ka e kinde mane waonge gi pesa no. Siling 30 to ne wan godo. Koro wabiro a Nairobi to wabiro to wapidho gi. To waneno kata kaka wanyalo chiele maber mondo odongi. To yien ni iwacho ni en oluoko muya. Adwa penji nikech asefwenyo ni ok koromogi ok gin yien ayiena. Kiwuotho kata kilimo joma olony to gibiro nyisi ni ma timo ang'o. Koro iwacho ni ma luoko muya. Ma luoko muya. Koro kibet kae in ng'at moro ma muya miyueyo kanyo no miywayo no en muya maler kabisa nikech en oluoko muya. Ing'eni ilowa nikech na ago mbaka gi ng'ato ni ing'eni Nairobi kama wadake. Nairobi kocha. Wang'e maber ni muya ma dhano gamo kata ywayo onego bed ni wuok kuom yien. Kamano. Ma Nairobi cha mondo mi ne yien no to po ni muya no nowuok e yien kochopo e ndara to rom gi buru kochopo e ndara to rom gi iro kochopo kama to tudre gi pi minyaga. Koro in mari ni kawe akawa achiel kachiel nyaka Ramogi kama wabete ni en obiro ni kosethiwe. Obiro kosethiwe en oler. Yien machielo mane ma bende ni kod kido mar ranyisi mopogore? Ineno onunga ni? Onunga ni iluongo ni mulberry. Mulberry en onunga moro ma oomo no kochiek to rateng'. Kendo mit ahinya. Matek. En omiyowa vitamin to berne kendo watiyoga kode loso jam. Ndalo Covid auso jam mang'eny kabisa maloso gi mulberry. Mana yien achiel ni? Mana yien achiel ni. Manyiso ni oolo kabisa. Oolo kabisa to an kodgi adek e compound ka. To nyithi gweng'wa ni gibiro ga to giduong'o gate giwacho ni be wanyalo pono onunga to awacho ni ponuru to ka upono an bende nyaka ukelna marom gi ma upono. Koro gipono mang'eny to gikelona maga ot to maga go atiyo godo aloso godo jam winy be chamogi mang'eny kabisa. Manyiso ni ok en yien ayiena mamiyi muya gamo muya makare. En gima ilose nyaka ohala. Alose nyaka ohala winy, winy bende yudo konyruok. Nyasaye owacho ni winy ok pur to gichiemo. Wan ema nyaka wapidhgi. Nyithi jirani be ok nind kech. Ok ginind kech. Nyithi jirani bende biro chiemo. Nitiere aseneno kido aneno ogaka, paro ni iluonge ni ogaka. Aloe vera. Inene? Aneno snake plant. Bende iwacho ni nitiere ka gigeng'o. Oluoko muya. En be oluoko ga muya. Yes. Ere kido to weche chenro mar loso aneno ka oko kaeri bende opa e yo makare. Koro gima timre ka kata kom mwabete ni. Nyara matin ne nigi birthday party mar higa 18 to ne adwaro loso kar bet ma ginyalo bete gi osiepegi to gibul ring'o barbecue. Kama wadake ni en Luanda. Koro Kidi ng'eny eh? Kidi ng'eny kabisa. Koro ne wakwayo ni mondo kuny kite mondo olos godo bench ni. Koro magi mana kite moa kae. Koro emoloso bench ni be emoloso kuonde ma wabete kuondegi. Ko kaka mubete ku uoyo mach. Kae wajaoe mach. Manyiso ni ka ng'ich. Koso en mana gi season. Oja ng'ich en gi season mana kaka Nairobi to ong'ich kabisa ndalo koyo. Koro wanyalo oyo mach odiochieng' ka wan gi welo kor wanyalo oyo mach gotieno ka wan gi welo mana ka wan gi welo mwabudho nono wamoko mach e ot to waoyo mach manie e ot. To mae ber ka wan oko nikech koro wabet ji mang'eny to wanyalo oye. Ring'o be wanyalo bulo. Kamano. En tich maromo nade Apondi mar rito alwora mari? En tich madwaro pesa maromo nade? Alwora iloso nyadidi? Iwacho ga ni ng'ato nowachona ni natemo pidho maua to bang' jumbe 2 otho to nonyisa ni maua iwuoyogo. Ni nyaka wuo kode. Iwuo kodgi. Thuolo maromo nade bang' iwuo gi maua gi te ma mondo kik githo? Onego iwuo kodgi or iket kata chuny moro maber nikech nitie wes moro e Muma mawacho ni inyalo ng'iso got mondo dar to got biro dar. Gimoro amora nigi ite. Nyasaye owacho kamano. Koro maua en bende owinji. Inyalo wuoyo kode or inyalo dak kode gi mor to gibiro timo maber. Wantie gi ng'at ma konyowa rito kae obiro didek e juma. Nyoro nyo obiro nyoro kawuono entie obiro biro kendo chieng' Friday. To en e ng'at ma make sure ni opidho gik moko. Samoro okelo kit kodhi manyien. Samoro kawuotho kae taneno maua mane pok aneno tapenje ni hala ma oa kanye? Okoni oh ma ne pok ineno. Nyocha ayude kama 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 takelonigo. Tae opidhogi. En ng'at ma kite ber. Mondo opidh gini mondo ochal kamae, ne ochako kode ka onge gimoro amora e dalani. Omiyo gigi be kipidho to chunyi nyaka bed maber eka giwinji. Aparo kamano nyaka bed ni iwinjri kodgi nikech ka kiwuoyo kuome marach iwacho kata ni pi modho. Kiwuoyo marach kuom pi modho kata pi modho niga gi ite. Gimoro amora ma nigi ngima nigi ite. Nikech gigi nigi ngima gin gi itgi. Ka koro got ema Nyasaye ondikonwa ni inyalo wacho ni got ni mondo dar oa kae odhi kama chielo. Ka got nyalo winji, what about yien kata pi modho? Onego bed ni gigo winji te. Chieng' moro na Cyprus nalimo osiepna moro. Aneno ka compound ne ber kabisa Runda. En gi gik mabeyo maupe mabeyo. Tapenje ni iwuoyo ga gi gigi? To koni yes. Awuotho ga e puodho kae kawuoyo kodgi kendo ang'iso kamoro aneno ka tuo tawacho ni no ibiro bedo mangima. Awuoyo ga nyaka gi lo manie tiendgi mondo oti maber. Nyakoromogi po ni pok nineno kata samoro inyalo paro ni gin weche mitong'o temane temane nyiewo maua mondo iketi tijwang' maua no mondo ine ka adiera gin gik moko ma samoro iwacho lakini ineno ka samoro king'iyo mana kaka osiepni nonyisi inyalo iyudo ni gin gik matimore adiera ni sama gimoro amora e pinyni nigi it manyalo winjo kendo iwacho ni ki iwacho ni ki breathe muya kiwacho ni mondo ng'ato changi to obiro chango Obiro chango. Manyiso ni wach nigi teko kata mana kuom plants eh? Kamano. Erokamano. Wach nigi teko. Iwacho bende ni nitiere bedo ni udak machiegni kod lee mag bunge en gima ketou kama tek ni nyaka urid arita. Nono to inyalo yudo ka guok simba obiro mochamo guogi te inyalo yudo ka thuol odonjo mopong'o ni ot. Achiel kuom inyalo mana nyisa gik moko muketo maketonu arita kamoting'o fence muketo kamoting'o guogi mondo mi bet ni udak machiegni gi lee. Kik ketu adui mag lee. Wadak machiegni gi lee ahinya ma KWS wuotho ga e iye kuondegi ka poni wantie gi lee modonjo kae kaka rao. Ndalo moko rao moro nobiro, omuga be nobiro ndalo moro to gibiro giomo. Ka uneno lee mok uchulo. Waneno lee mak wachulo. Waneno lee mok wadwa. Nikech ok wadwa ni gin e iwa kae. Buffalo, buffalo iluongo nang'o gi dholuo? Buffalo. Buffalo. En jowi. Buffalo en jowi. En jowi. Ndalo moro jowi nobiro. To ne gin ariyo, jo KWS nobiro. Mane ei estate ka, mane ndara ka, mane obiro kawogi. Ndalo moko liech bende nobiro, liech adek, jo KWS nobiro manokawogi, okowogi Magadi kuma ne gipondo giringo giaye. Ere kaka iketo arita Arita mondo kik mwaketo ichop machiegni? An gi jarit mabedo kae gotieno. An gi guogina adek manyalo nyisowa ni gimoro dhi nyime. An gi chiel mar stima. Koro chiel mar stima ni bende konyo nikech sibuor ong'eye nikech park nigi gi ginene, Oh, nitiere gi chiel mar stima. Mar stima. Koro lee ong'eyogi. Koro magi gitang'. nyalo ketogi mabor. Ging'iyo to giwacho ni mae mar stima cha. Kamano. Iwacho ni in gi guogi adek, iluongogi, akia ni inyalo luongogi mondo ing'iswa nikech nitiere gima ne watimo Sama. mar guogi to nwayudo ni guok no be nengone ok yot. Rito guogno inyalo nyiewe kapod otin to mondo mi irite mondo obed gima oyieni dago machiegni kendo inyalo dhigo kuma ji nitiere ok en gima yot. Kamano. Gidhi kanye? Sifa, Raha, Sama. Ma e ng'a? Ma Raha. Oh, Hi, kendo en Raha. machiegni. Nobiro ga mapiyo. Iwacho ni jahigni adi? Raha 12. 12 eh? Eh. Ah, gichamo kit chiemo mane? To en breed mane? To kit chiemo mane mochamo? En mae en a mix of Labrador to gi something else. Gichamo chiemo kit chiemo machalo nade? Gichamo mchele to gi ring'o. Ng'eny Gichamo thuolo mchele gi gichamo ring'o. mchele to gi ring'o. Ginyalo ga chamo omena, but aina omena ma gichamo, ing'eyo omena moro mochiel chuth cha? Mogol kasto obedo deep fried. Mobedo Mosegol e deep nam. fried chande, ma nengone ok yot ahinya chande. Ema gichamo. Eminyalo miyogi nikech machielo cha nigi aflatoxin motuo cha ma dhano an kachame to ok tima gimoro to guok kochame to piyo piyo ni guok otho e gini iyudo ni guogi ma dala kande ok budh higa 4 kende kata 3 to guogi osetho. Magi iyudo ni an gi guok achiel ma ja higa 12, machielo ja higa 16, nikech Kit chiemo mimiyogi. nikech kit rit ma wantie godo. Kopogore gi chiemo, ang'o machielo kendo ma Nyaka gidhi ka doctor annually, idhi chuogi sandan mar vaccination mondo kik obed gi tuoche ma guogi nyalo bedo godo kande. To en obedo gi certificate. Koro kata ka wadhiga, samoro ing'e ni wating'o gi wadhi kodgi dala, waketogi e mtoka. Koro kata ka polis ochungou to unyalo miyogi certificate mar guogi. To ka wan kodgi dala, ka po ni guok tuo, to vet nyalo biro to ng'iye, to ng'iyo ni to certificate, history, ong'iyo kaka ong'iyo chanjo history, certificate osebedo. wacho nang'o, osebed kithiedhe nang'o. Ang'e maber ni MCAs nomi siling 100,000 each mondo okel ji e meeting. To en adier ni pesa nochiw, mano I can confirm. Koro ato ne ok ayude. So nawinjo nogole ogole, awinjo kaka nyowacho nogole no. Gin gi ratiro mar wacho pachgi. Mane demokrasia. Mane demokrasia. I gave the okay. The people of Kenya were not consulted. We do not want Ebola in our country. En mbaka ma nyaka go sani nikech wuoth ma kiny ipango kawuono. Let's do away with the boarding schools. This is a Kenyan problem. Sekta mar arita ni inyalo lose e yo machalo nade? An adwaro ni gimoro amora kopo ni an ema dapo Uganda to ayie weyo. Iko na nafasi nusu ya ODM na nusu ya UDA. ODM ni ochomo kama obarore koso nitiere matut ma kamoro wang' ok nyal neno gi e sani. Huyu Sifuna akionana moja kwa moja na Ruto pia nitashinda. Kopogore gi chiemo gi certificate, ang'o kendo sama iwacho ni sama iwuok gin guogi mok inyal weyo ot kendgi kaluwore gi kit chiemo monego migi gi kit rit. Kamano. Po ni ok idwa dhi kodgi dala, iterogi e daycare? Inyalo terogi e daycare. Maga gi to ok ang'iyo gi tero e daycare, wang'iyo ni ng'ato biro to bet kodi e ot ka. Manyiso ni gin ok inyal wegi aweya. Ok inyal wegi aweya nikech nyaka pidhgi, nyaka gidonj e ot ginindi, nyaka luokgi kapo ni gilil. Giluokore? Iluokogi gi shampoo, dog shampoo. Didi? Luore. Chon kane pod gitindo ne giduore kabisa. Koro week ka week ne nyaka iluok guok. To sani kata dwe nyalo kadho kapok iluoko guok nikech gin guogi madongo, ok gidwanyre, ok gidure e chilo. Sapodi guogi manie ot gi, gin be gin security koso gin agina kaka nyithindo? Gin security nikech kaka ma asika luongo to ok bi kani, gin security ma ok en tuk nyithindo. Nyaka bodyguard mar jaoda ne biro ga kae to onego makne guok. Nikech nitie kaka bodyguard owuotho to guok osefwenye. Guok dwaro ni kayo tiende modhi wang' achiel. Yes, giye maluwo luwe kadwa kayo tiende koro notanga gi guogno kabisa. Yes, Koro gin to gin security. guogi gin security. Kata ng'at ma tiyoga oko kae ma tedo negi ma migi chiemo. Tinde nitie moro ma ging'iyo godo nikech oja donjo e ot omoko mach. Nono ok oyieni donjo e ot. Ipidhowa to ipidhowa gi oko. Idonjo e ot timo ang'o? No, mano ok e winjruok ma wantie godo. Yes. To i train gi koso gin agina kaka ging'iyo, ging'iyo to gin Breed. Inyiewo breed. Kaka breed miluongo ni ma ji ohero matindo gi. Gin territorial. Ok gidwaga welo. Be ok gidwa ng'ato ma dhi machiegni gi ng'atgi. So gin territorial, ok gidwa ni idonje e ot. Idonje e ot nang'o? Awa winjre nang'o? Itieko gi oko. Eh, koro guogi mineno ka ji wuotho godo mathwiso gi. Ger marach, kata vet oluorogi. Ka vet oneno anena ka idonjo gi guok matin to wacho ni aa, wamak dhoge. Magi jokecho. Eh, mathwiso ahinya gi ema vet oluoro. Pare. Manyiso ni an ing'e naparo ni gin oketo kaka nyithindo nitie jok man gi pesa maneno ni guok koro en ena nyathine moro kanyo ka koro nyithindo Bro osebedo kai madongo. Marach. Jok mabiro ga bira ni ah, cute. To piyo ha! Oh. Osekai. Cute no bokigone. Ai, ni ibira bira ni idwa mulri kode ni cute. Ah, ah. Obro kai. Yes. Koro kineno ga ng'at ma nigi guogi mathwiso thwiso gi, tang' gi guogno. Kecho. Guogi mok kech ga. Gin kulu kulu madala kande. Iluongo gi Saddam. Iluongo ni Saddam. Koso Bosco. Bosco. Bosco nyalo bet abeta Bosco, kanyo ni en onyalo mana giyo to ng'eny thuolo ok gikech lakini marochere mathwiso gi kecho kabisa. Wan ne wawacho ni wan e klas wasomo, omiyo kineno guok ma jo kendo ing'e ni gibeyo, gitindo kendo gijobeyo. Kik irikni po ni ok in wuon guok. Kata pok omiyi thuolo mondo mi imul guok ma kamano. Po ni ineno ka mesa bende ipango kacha maler. Ma bende wadek adeka nikech adwaro ni mondo Ochiegni kwe. ichiem. Ochiegni Ok ok daher ni mondo okwe, daher ni ichiem. Eka Ramogi, en kit dak mochan. Ang'eyo ni nitiere gik mang'eny ma bende ipuonjori, moko ineno gi wang'i. Kapo ni in be ija dawa ya kienyeji? Aja dawa ya kienyeji sana sana. Yes. Lidhnwa, lidhnwa yath mipidho. Mapidho kae. Ing'e ni rosemary mane iwacho chande en ga dawa. To aloe vera ma en ogaka en ga dawa. En ithiedho kode kata ka ng'ato hinyre, donge ithietho kode. Then e iye kae antie gi ing'eyo yath miluongo ni mikinga. Mikinga or in English iluonge ni holy basil. Basil, I think I know. Holy basil. Or gi dhok machielo an anyagem, gi dho thurwa magem waluonge ni majan sapar. Majan? Sapar. Majan sapar. Majan sapar, okay. Yes. So majan sapar ni en inyalo chwak kode chae to en bende inyalo ti kode ka ihinyori Opogore gi kamoro. majan lum? Opogre gi majan lum. Majan lum bende wantie godo. Majan lum ing'eyo ni en mar controlling temperature. Ka nyathi nitie gi fever, Fever. kata ng'at mang'ongo ka nigi fever ok idhi ok iring ni dhi manyo Panadol, ichwako majan lum timiye madh ma chai Majan chai lum no duoko piny liet mar del? Mapiyo. Ah, to kara wan gi yath to wakia kaka itiyo gi yath, omiyo gin gik ma konyo ng'ato e gik mang'eny. Koro adwa ni mondo mi ang'e ni mbaka ni wasegoyo. Adwa ni mondo mi wane some of the plants miwacho. Ing'e ni samoro gigi bende so aparo ni nyalo mana tang'o, ok gite, but at least matin. I think rosemary ne wawacho sana. But wanya chako gi ka. Iluonge ni mother of thousands. Min ji mang'eny. Min ji mang'eny. Min ji matara. Min ji matara. Min elufe. Min alufe. Iwacho ni en be en yath. En yath ma nego rem ma kaka moro nitie ma rami ei dendi ma kata imuony yath to ok iwinj ka chopo. Gini en gima irewe mach. Ikawe oboke achiel to irewe ewi mach to ok irewe ahinya nikech en gi pi e iye kanyo to pigno nyalo chwakre ma wang'i. Koro irewe matin koni gi kocha then ing'ade ni i to pigno o kanyo. Pigno dhi madonj nyaka e ler machung rem. Kendo mapiyo ahinya. Iwacho ni kopogore gi dak makani in laktar, gimoro mitimo gi lwedo mano be is part of it. Ageno nikech Nyasaye dongo oketo gigi e kor pinywa pak nyinge. Mondo bende mondo okony dhano. Kamano. Aparo ni yiende ng'eny kanyo koromo gi we wang'i ane. Aparo nitiere yien mar rosemary ma bende iwacho ni en onge gima chame. Rosemary onge gima chamo. Onge gima odich kode, dhano ema chamo ga rosemary. Manyiso ni en gima yot, en gima tije yot. Tije Ng'ato ka ng'ato onego okwanye moro okete e dhoot. Sipros be apimni gimoro kapok idhi mabor. Ineno malo kacha. Ineno od winyo. Winy gi, magi winy ma aga gia UK. Once a year gibiro ka to ginyuol. Ineno odni gi macha. Kae kama gibiroga to ginyuole. Ka gisenyuol to giwuok kendo gifuyo gi nyithindgi gidok UK. To wa repaint. Waluoko kae kata wa paint kendo. Next year ni giduog kendo. Ing'e nade ni giwuok UK? Giwuok UK. Be isomo ga Nat Geo in? Koro adwa ni mondo mi a concentrate. Koro higa ka higa. Higa ka higa. To ka gibiro to giwe tong' ka. Opija, iluongo gi ni opija. Higa ka higa opija biro onyuolo tonge mobede ma nyathine bed maduong' ma giwuog godo gi ng'wech gidog UK. Koso gidwaro passport mar Kenya. Mae kar nyuol kacha kar dak. Koro kocha labda nitie tich ma gitiyo kuro to ka giduogo ka mae dala. Manyiso ni kae kama yom kama kwe nitie gibiro par kwe. Mae kama biero gi nitie. Koro kineno ga opija e dalani, opija en an mother in law na dawa ema nopuonja ni a opija ok muk ode. Ni opija, opija joluo wacho ni opija kelo gweth. Gweth. Joluo wacho kamano. Koro ka gibiro to rwakgi. Koro uwenegi kanyo gitieka tieka. Ka gitieko tibiro ot. Ka gitieko to koro kanyo eminyalo kele ler to iweyo aweya gibiro dhi to nigiduog higa manyien. Ok giweni kata nyathi gidhigo. Gidhi gi nyithindgi tae gibiro duogo. To ber ma gisekelo nikech donge gin bende gin part of the ecosystem. Gikelo balance. Kamano. Erokamano wasewewi wi Rosemary. Eri Rosemary. Iwacho ni apart from ni watedo kode e chiemo as a herb. Ang'o mokonyo ahinya e del? Rosemary ok diang' apim ni wachne moro, en ok ang'eyo ahinya thieth mokelo. Lakini wahero nikech kaka odum mamit. En herb. En herb, omitnwa e chiemo. To olemo bende antie ga godo. Aneno ka in kanyo gi macha mapera. Yes. In gi maembe. In gi machungwa. Machungwa ni kanye? Okogi mwalo kacha. Kata machungwa ma inene ma wadhi chamo sani oa mana kae. Wan gi machungwa, wan gi avocado. Macha avocado. Manyiso ni all under one roof. In ka dala ochiek, ka en sa olemo to in kare. An kare. Aloe vera mano wawacho cha baneno kacha. Aloe vera nitie. Aloe vera kelo thieth. To gini be ing'eyo? Machielo manie wi aloe vera ni. Mano moluongo ni konga. No, mano ok konga. En joka konga. En joka konga. En e family mar joka konga. En e family mar joka konga. Nikech kata aloe vera donge en konga. Koro mani malo ni, en emiluonge ni dragon fruit. En emonyuolo the dragon fruit. En emiluonge ni dragon fruit. Nikech obedo ga gi maua moro ma pink e diere kanyo. En maua maduong' marachar. Marachar. Iye. Koro mano e gine ma e yien mar dragon fruit. Mano e yien mar dragon fruit. En ga dragon fruit en ga joka konga. Kamano. Erokamano ahinya nyakwar Ramogi. Gin weche mathoth. Kendo mae iwacho ni en dak ma ichano gimoro amora ok ti kikia gimitimogo. King'iyo alwora mari tinyalo somo kendo alwora mari nyalo konyi e gik mang'eny. E dala mar Apondi Nyang'aya ka waseneno kendo wasesomo gik mang'eny. Ka gin gik mineno, ka gin gik ma yath. Ageno ni isomo yath achiel ariyo adek. Nyalo bedo ni dholuo no ochachowa koni kod kocha mar nyisou ni en nyinge gi dholuo. Mak mana ni kinene ka watang'o ni to gin gik ma kinyalo yudo e alwora mari to gin gik yadh nyaluo bende samoro nyalo konyi. To kopogore kodgi gin gik ma bende inyalo ti godo e tedo kata riembo le maricho. Ka ok kamano nyakwar Ramogi ne en wuoth marabora. Mak mana dak makoni en nyadhi yore. Nyadhi machielo chieng' ngeso. Nyinga Simfrose Okinda.